Koram gajonko pogre gimano jatend piny William Ruto ojiwo piny mar Saudi Arabia mar bero winjruok e kinde kod pinje mag Afrika. Ruto manoriwre kod jotend pinje mamoko mag Afrika e piny mar Saudi Arabia owacho ni piny Saudia nitiere kod thuolo malach mar jiwo ochumi mar pinje mag Afrika kamoting'o e konyo tego luwo chike mageng'o lilo alwora. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. Therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade.